Kuthario mag ODM odiochieng' ma kawuono ni endi ne obago romo e chuny boma no mabore Nairobi kucho kama kweth achiel amotenegi kanyendo kod ogai mar duond buch siasa mar ODM Oburu Odinga obago romo margi alap nendo ma Jamhuri ka kweth machielo mabende otenegi kanyendo kod Edwin Sifuna kaka pile kaachiel kod Babu Owino bende obago romo margi e odno endo mar ufungamano kama bende okinyi ma kawuono ni endi opisas mag obila ne otemo kanyo rochruok kodgi kama Governor James Orengo ne ogudone piny kane oloso oyango kanyo ne opisas mag obila go ni odiochieng' ma kawuono ni giikore ne wach moro amora manyalo wuok. General of ODM. Ninani? Sifuna yuko hapa ama hayuko? Deputy Party Leader Usosi yuko hapa ama hayuko? Babu Owino yuko hapa? Sirikal malo mapacho kae ndio chiwo siem ne contractors mabendo osebedo ka timo tijegi mos ka iwacho negi kanyo e koni bende gichiwo digni ne sirikal mapacho kae ndi